Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omolo kanyo sadeke wang'e janeno mar Color TV weche manyien mago mag ng'end weche kamukwongo to ka uthuond wechego. Maloyo ji 5,000 ne owito ngimagi e masira mar apaya higa ma okalo ka ipimo kod higa 2024. See it all the time in our roads and in our discussion. Jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ngeno mano mabende ne owito ngimane e masich ndege mosope kaunti ma Nandi ibiro iko chieng' tich abich e kaunti ma Narok. Then we can handle the pilot when the family tells us how they want that done. I did agree with the governor of Narok that he goes ahead. Jatend migao mar omenda John Badi kawuono ne ochopo e nyim kamiti mano mar budget kama bende ne olero okenge mabende piny owacho oseketo mano mar tego uchumi kod bero ngima jo Kenya. Revenue shortfall against targets over the years as well as expenditure pressures. Specifically, ordinary revenues have underperformed by one. Bed koda nyaka giko janeno mar Color TV nyinga Nelly Achieng andhine jaloko mara David Abila. Wachako kanyo gi wach kama bende wayudo kanyo ni jaod bura mano ma Emurua Dikir Johana Ngeno mano ma bende ne owito ngimane e masira mano mar ndege mosopa e kaunti no mano ma Nandi yangore ni ibiro iko chieng' tich abich e kaunti mano ma Narok. Ma en wach ma bende ne oyangi kod familia mare e sechego mano ma bende jatend piny Kenya William Samoei Ruto ne omolo e para mosenindono mano ma bende yudore gwenge ma Karen e kaunti mano ma Nairobi kocha mar mondo mi okwe kod familia mare. Iwacho ni misa mano ma kanyakla ibiro bedo ka ibago ne ji 6 duto te mago ma bende ne owito ngimagi e masich ndege mano ma bende ne otimore mosop. When we had this conversation, we said all the people who accompanied Ngeno, including the pilot, we will extend government support to all of them. And we will oversee all the requirements that are needed for their decent interment and burial. So we will carry through that spirit. And we will, hopefully, I think the committee will provide leadership on the mass that we will have, the joint mass between Ngeno and his staff. And then we can handle the pilot when the family tells us how they want that done. I did agree with the governor of Narok that he goes ahead to handle the matters in Narok as we deal with the matters here in Nairobi, so that this can come together in a seamless manner. So again, Nelly and your team, you have our goodwill to coordinate the whole of this exercise for our brother Ngeno and all the other people concerned. And
the good gentleman from OP will act as the liaison to make this process move as it should. Kopogre kod mano, wayudo kanyo ni maloyo ji 5,000 ne owito ngimagi e masira mano mar apaya higa mano ma okalo ka ipimo kod higa 2024 kane uloso buore Nairobi kocha e sechego mago mabende ne ochopo e par ker buore Nairobi kocha mar mondo mi ochiw lipot e wi rang'iny kata kwan mag jogo mosewito ngimagi e masira mago mag apaya. Ka bende lipot maket koda mano ne otisi ni NCAG kata National Council of Administration of Justice ogai mano mar doho Martha Koome ne wacho ni ka onywak lwedo kedo kod masiche mago mag apaya e pacho kae to gibiro bedo ka gidok chien. Ne chalo kama. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto okwayo migawo ma ochung'ne wechego mag wuodhe koda ka apeyni mondo mi oketi wang' dede e bombe duto e pacho kae. Ruto ne olero ni okang'ni dhi neno ni jogo madhi ataro mar chike matayo apeyni ogo fwai. Ruto ne loso koda ka jokanyo NCAJ seche mane ochwa lipot e wi kwan mag jogo mosewito ngimagi e masich apaya. Why haven't we rolled out the cameras on our roads? You know, it is just as simple as that. We have a new guy at NTSA. I hope he's here. Yes, we have this new guy at NTSA. It is my position, Waziri, that within the shortest time possible, let us roll out the cameras. We've been discussing this forever. You know, when can we have the cameras on the roads, Davis? Because of the investors' program, let's give it a maximum of 1 month. 1 month. Thank you. It has to be 1 month. Thank you, Your I know Excellency. it can be done within 1 month. We'll do it, Your Excellency. So, when you leave this place, Bwana DG, go do what you have to do with the support of the minister and the Minister of Transport. Rolling out the cameras is not rocket science. We've had cameras before on the roads. So let us roll out cameras in is it 5 or 6 major towns in Kenya in the next 1 month. And those cameras are already connected to the whole framework of instant fines. Is that correct? So that way, we will make it easy for us to do several things. Number one, we do not need to argue with offenders. The cameras will provide foolproof evidence that they are in breach. Number two, we do not have to go and bother the Chief Justice in court. The fine will be predetermined. When you have committed the offense, you will have a fine on your phone instantly. And the issue of us not having money will also end because we'll be collecting money instantly. So we will solve all our problems in one shot. Ruto ne omedo ni piny owacho chano tiyo koda kalony manyasani mar tieko mibadhi, chiwo obok ne derepe kod keto joriemb apiko e sako mar bero sekta mar wuoth. The way forward, therefore, is clear. Sustained high-level political leadership is indispensable. Road safety must be pursued through a whole-of-government and a whole-of-society approach. Dedicated financing mechanisms, including the operationalization of the National Road Safety Fund, must now be prioritized. As a country, we have made an important step through coordinated enforcement and traffic codes. However, rising fatalities
systemic corruption risks, infrastructure gaps, and weak digital integration make it clear that road safety reform must now move from pilot phase to full national transformation. Korka kore ogai mar doho Martha Koome mabende e jakom mar NCAJ to ne okwayo oganda kod piny owacho mondo mi oti kanyakla mar tieko midhiero no. We want to assure you that the NCAJ stands ready to lead and coordinate the justice sector and to respond in partnership with the executive and with the legislature to ensure that our laws are modern, our systems are interpolable, our enforcement is firm but fair, and our institutions are accountable. With strong political will, sustained investment, and collective responsibility, Kenya can significantly reduce road traffic fatalities and restore order and safety in our road. Thank you. Kajaten migao mar arita Kipchumba Murkomen to ne olero ni luwo chike mag apaya e yo kende mabende koro tibiro tiek godo midhiero mar kawo mibadhi e apeyni ma pacho ka. We acknowledge truly what the Chief Justice said about integrity being a matter of great concern when it comes to enforcement. And the people of Kenya have been on our case, particularly the National Police Service, about collection of bribe by enforcement officers on the roads. We have no defense because it is the truth. It's not one of those things that you can stand here and defend because the people of Kenya see it all the time in our roads. And in our discussion, the answer is digitization and digital enforcement. You have already guided us to have cameras under the C4 project in 6 cities in the country. Nairobi will be ably covered, and a number of the cities, including Mombasa. Again, having cameras all over the place will make sure that these officers are held into account. In addition, having instant finding system that does not require human intervention will make sure that the instances of corruption come down. Lastly, this report captures the most important part, which is the citizen or the driver or the person who's using the road or motorist. Your Excellency, civic campaign will really need to be done. It's inevitable that our behavior on the roads is contributing immensely, including drinking and driving, people driving anyhow, a very bad border culture that seems to have become now the norm. Border now are being used not just to cause road traffic accidents, but to carry out criminal gangs activities around our cities. The regulations in this sector needs a major campaign for people of Kenya to accept that it is important to follow the law, but also we need to engage in very thorough enforcement. Nekala TV and Weche mago mamoko wayudo kanyo ni jatend migao mano mar omenda e pacho kae John Mbadi odiochieng' ma kawuono ne ochopo e nyim komiti no mano mar omenda, kama bende ne olero okenge mano mabende piny owacho oseketo mano mar bero uchumi mathurka kaachiel kod bero ngima oganda jo Kenya. E sechego ne olero ni piny owacho oseketo okenge mano mar neno ni oduok piny omenda mago mabende inyiewo godo gigo ma ok ochuno, kaachiel kod duoko piny omenda mago mabende iolo kowuok e pinje mago maoko. Bende ne oyango ni counties biro bedo ka imedo omenda mano mabende romo bilion 420. Protect priority expenditures and maintain public debt at sustainable levels over the medium term, while enhancing the government's capacity to respond effectively to emerging shocks. Number 6, Mr. Chairman, you again asked me to give the basis for the proposed vertical sharing of revenue for financial year 26-27. Mr. Chairman, in the financial year 26-27, we have proposed a total allocation of county governments of 495.7 billion,
This is made up of 420 billion to county governments as equitable share of revenue share, which translates to 21.9% of the most recent audited and approved revenue, and 75.7 billion as an additional allocation, both conditional and unconditional. And of this, 18 billion will be financed from the national government share of revenue, and 57.4 will be financed from proceeds of loans and grants from development partners. So details of the allocations are captured in the bill as follows. Division of Revenue Bill 2026. The proposed allocation of 420 as county government equitable share, revenue share in 2026-27 is informed by the following circumstances. Number one, ordinary revenue shortfall. Against targets over the years, as well as expenditure pressures. Specifically, ordinary revenues have underperformed by 111 billion as at end of December 2025. Estimates of ordinary Jotend duond bura mano mar ODM mago mabende wuok e gwenge ma Kilifi ka otelnegi kod gavana makono Gideon Mung'aro kaachiel kod Senator Stewart Madzayo. Jokwayo kwe mano makende e duond bura mano mar ODM kaachiel kod neno ni otek duond bura mar ODM ne ikruok ne yiero mano maduong' ma ibiro bedo ka ibago e pacho kae higa mano mabende biro. Negiwacho ni gin kaka jokanyono mag ODM mawuok e gwenge ma Kilifi pod gintiere e piny owacho mano mar broad-based magiwacho ni ne owegie kod mosenindo Raila Amolo Odinga. Bende negiwacho ni ka otek duond bura mano mar ODM to yiero ma ibiro bedo ka ibago e pacho kae higa mabiro gibiro yudo kombe mago mathoth kaka duond bura mar ODM. Tamaa na njaa inazafanya mtu afanye ile ambayo haistahili. Tunasema hivi. Wale Kaloleni delegates ni 22. Pale Malindi pia si wengi. Ukisema hii timu yangu ya Kaloleni, mkiwa hiyo timu nzima, nitawatafutia kazi mfanye moja, angalau kila mtu apate kipato. Mimi nilikuwa chama cha UDA. Yes. Ni sawa sawa. Lakini nilikaa na nikafikiria sana. Nikatafakari sana. Na chama cha ODM ni chama cha upendo, chama cha umoja, chama ambacho kina ukarimu. Na mimi naamini nimekaribishwa, manake najisikia niko nyumbani sana. Na naamini mnanikaribisha, si ndio? Karibu sana. Kwa sababu niko na upendo. Kilifi County imetambulika tangu zamani kuwa ni county ya ODM. Na hata marehemu Raila, yeye hapa Kilifi ilikuwa ni bedroom yake. Na tumesikia kutoka kwa mheshimiwa Ken Chonga, amesema kwamba 2027 siasa itakuwa ngumu sana. Na sababu ya ile heshima tunayotaka kumpatia Mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Gavana, tunataka tuzoe viti vyote ndani ya hapa Kilifi County. Fahamu kama wanachama wa ODM Kenya nzima, hata si hapa Kilifi peke yake. A stronger ODM means a stronger presence in government. Ndio maana lazima tu strengthen structures zetu za chama kuanzia mashinani. Tuhakikishe kwamba members wetu wamepata kutambulika na wamepata ufahamu. Najua baba alifariki. Na baada ya baba kufariki kumekuwa na mivutano mingi sana. Wale ambao labda mioyo yao inavutwa upande mwingine, wale ambao mioyo yao imebaki katika desturi za chama. Na mimi nataka niwaambie kama watu wa Kilifi, sisi Mheshimiwa Raila Odinga alituacha katika broad based government, hiyo ambayo sasa sisi tuko. Si mimi niwaambia si kazi siku ilalia. Hii kazi mimi siku ilalia. Raila Odinga broad based, baba alituchukua akatuambia sasa hawa tutafanya nao kazi. Huo ni wajibu. Lakini sio ule wajibu kwamba tutafanya nao kazi. Sisi tuna jukumu la kushirikiana. Kuna wenzetu kidogo wamesikia hawaridhiki pale wako, lakini bado ni wanachama wao DM, si ndio? Nao tumesema sisi, hiyo tulikaa pwani nzima viongozi waliochaguliwa. Na PS alikuwa hapo, Waziri Joe alikuwa hapo.
Tukasema sisi kama chama pia tutakuwa na jukumu la kuita hawa ndugu zetu kuambia sisi tutaelekea hivi pamoja. Wakikataa, si watabidi waje Kilifi watafute wafuasi. Sasa wakikataa kufuatana na sisi, wakija Kilifi si wafuasi wetu wasema hapana, nyinyi hamtaki kusikizana na wenzenu, kwa hivyo kwendeni. Sisi bado tuko kwa serikali ya broad based. Leo hii tukitangaza hatuko broad based, hata huyu mtampata bamba asubuhi mapema. Amerudi nyumbani, si ndio? Sisi kwa hii serikali tuko na mawaziri wangapi? 5. Tuko na ma-PS 13, mmoja akiwa Fikirini. Ile ambacho nakubaliana na nyinyi Kawadhi nyime wedoka nyoni jalupa governor e county manoma Kakamega Aib Savula sani tokoro kwayo jogo mago mabende siro pinyo wacho manuma malo mar mondo miki gibed kod kihie kata kik gibed kod parruok ewi ni to en ng'ano mabende ibiro yier mar mondo mi obed jalup jatend piny Kenya e yiero ma ibiro bedo ka ibago e pacho kae higa mano mabiro. Wechegi ne owacho e gwengego mago ma Kakamega kocha kama bende ne owacho kata ne oyango ni jalno ma ibiro yier gibiro sire kendo gibiro tiyo kode kanyakla. E seche gogo ne okwayo oganda go mago ma bende wuok e gwenge mag Western mar mondo mi kik gidonjre kendo kik giwinji siasa go mago mapogo oganda mamoko kuom josiasa osewuok oko mar mondo mi gigo e pacho kae. Lakini mimi vile napima siasa ya Kenya. Vile napima siasa ya Kenya. Hakuna mtu atatoa William Ruto 20. Hii debate ya nani atakuwa deputy president. Watoke sijui Kidiki. Oburu. Gladys Wanga. Tuweke Muluya. Sisi jamii ya Western to focus. Let us remain focused. Whoever Ruto appoints as his deputy, wacha to support kura yetu to focus tupigie Ruto. Kwa sababu deputy na president wanakuwa elected as a pair. Then we negotiate with William Samoei Ruto. To negotiate na yeye. 2032, please William Ruto support Muluya awe rais. Ama mnaona namna gani? Hiyo sababu iko sawa? Lakini ukiingia hivi ya deputy, mara Oburu wanataka, mara Gladys Wanga, mara Kindiki, wanajichanganya hapa, tuache ball. To focus on the ball. Na sisi tunataka Musalia ama Wetangula awe rais 2032. Huyo hakuna mtu atatoa huyu Ruto. Mimi nawaambia ukweli. Hata kama uko hapa upinzani na tuko kanisa, bana wefwe coordinator hapo. Hiyo kula hapo natupa tu ni mazoea. Hakuna manao Yena mondo miaga moya janeno mar Kala TV kata kamano yor ote machuoka neno ka oganda osechako chwalo otegi ka otenre kod weche manyien mago ma wakelo gi sani mag nyien weche. Ongisa kanyo ni en John Otunge kantiere seme kendo oneno wa maber ka wakelo weche manyien mago mag nyien weche. Gintiere kanyo kod Lea Ouko erokamano kuom yiero ng'end weche mago mabiro ni achiel kachiel kowuok e wang' jowi mar Kala. Gamo muya keke dhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo janeno mar Color TV. Wayudo kanyo ni kanisa mano mar AIC owuok oko kendo gikwayo oganda e pacho kae mar mondo mi giwuoth e twech achiel kendo kik poggi ka otenre kod wechego mago mag siasa. Bende ne gikwedo wach mano mar nek ma bende giwacho ni ojende osebed ka inego e pacho kae ka otenre kod wechego mago mag siasa. Justice Zadoyo oikonwa report makama. Kanisa mar AIC Badineri Manyanza sani koro wuok oko kendo go dhoge piny ka gikwayo achiel mar oganda e pacho ka ndi mangima ka ginyiso oganda jo Kenya ni ka giyie to kik poggi gi pogruok mag dhoudi anyati kinegi e kima koro dhano chomo yiero mag 2027. Kane otwak kod Color TV eliari mar kanisa noero mar AIC Badinero mar Urudi Nyakach, Bishop Dr. Philipos Senya makoro ne oyango weche maket kod magi. And today we were having a Thanksgiving day for AIC Nyanza area, but I'm more than happy because of what I've seen has happened. God has indeed done to us what we were not expecting. But we thank God that we have our friends like Mwesimiwa, Dr. Kea, who has come to support us. I'm so grateful. I'm praying that God will give him what he is desiring to be. Jadolo Senya koro wacho ni kwe kendo achiel mar ogande mabiro neno ni moko kuom dongruoge ochope ne ogande gwenge duto te mabede giwuoke. At first we want the county to be peaceful. That is what we want. Secondly, we are praying that God give us the person who feared him, like our current president. In fact, we really love the man. We are praying that God will continue using different kind of people to have a vision so that they can take this county to the next level. As our president has been saying, that he wants this country to be the first world country, just like other countries. There is nothing that is impossible. Kabende koro yango ni oken thuolo neno maber ma oganda jo Kenya owinjore chwere remo e pacho kaendi kokwedo jo siasa moko mabende osebedo katiyo kod ojende e yo mok ni kare. Not the time for us to lose any blood. And we are appealing to our politicians. Let them not make use of young people. If they want to make use, let them take their children first there to be killed. But we don't want to see the shedding of blood, many young people losing their life. That is not our prayer. Our prayer is for the country to be peaceful so that we do our campaign. Dhok achiel maket kod maendi bende osir malich mokalo kod achiel kuom jochung' mabende laro kom gavana e Kisumu County mano migosi Rogers Okeya. We need to have peace. We need to have harmony. We need to work together as a community. You know, to whom much is given, much is always expected. We have been given a lot in this government, in this broad-based government, and much is expected of us. So if we have a house that Baba built for us, Baba built a big house, a big enough house that can accommodate the people of Kisumu, people of Mombasa, people of Turkana, from Tana River. All these people are invited into the house. But if we continue fighting in this house that Baba left for us, you know, how can we be trusted with the keys? How? Rogers Okeya bende nodhi nyime kod kwedo malich mokalo mokuom josiasa pacho kaendi ma bende wacho ni tie arietha kod ojende pacho kaendi mangima. Jokanyanam. And the president and anybody who is going to fight for the presidency requires voters. The president requires a voter who is walking to the polling station. The president does not require a voter who is crippled because someone has broken his leg or he has a bullet wound on his legs. He needs a voter who is walking to the polling station. And what we need to know is that if we continue fighting, if we continue drumming support for the fights, you know, we build resentment amongst the other community and amongst the other age group. And you know, resentment votes. So let's just call for peace.
Let's work together in this house that Baba left for us. Kabende korka kore jaod buranero manyakach migosi Joshua Domo Wuor mabende no yuore nyasi maket kod maendi to notio kod thuolo maket kod maendi e yuago jaod bura margi mabende no wito ngimane ende kalapapla mabende no olwar piny mano migosi Joanna Ngeno. Inchi rallies have not known anybody who has been killed in the Linda. We are seeing people killed in the Linda Mwananchi rallies. And you know those are not rallies which are organized. Those are roadside shows. Most of what is happening when we hold a rally like the Linda Ground rally in Migori today is a well-organized rally with the list of leaders who attend them to speak. It is not the roadside things where you interfere with people's businesses. So Nekala TV kuwok AIC Chachurudi nyaka sub-county Kisumu County and Justus Adoyo. Erokamano ahinya Justus Adoyo. Wayudo kanyo ni kar thieth mano ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral komakore kod riwruoge mamoko ne ochako chenro mano mar ndalo 5 mano mar chiwo thieth manono ne joma mine mabende nitiere kod tuo mano mar fistula. Kane uloso kod Kala TV, apisa mano mar Flying Doctors of Africa mano Mikai Caroline Magiri mabende en jalony e thieth mano mar fistula ne oyango ni chenro no geto kwan joma mine mago mabende romo 70 kabende nyaka sani ne gisethiedho kanyo joma mine mago mabende romo 15. Ojiwo joma mine mago mabende wuok e alwora mar Nyanza mar mondo mi giwuog oko kendo giyud thieth mano ne tuo mar fistula. We are here to support Kisumu County, repair the mothers with the fistula. We are targeting between 60 and 70. We are able to handle. If we get that, within 5 days we'll be here, we shall handle. So far we have screened over 60 clients and we have admitted over 15 as now. I expect also more patients after this. So they come, when they hear there is a camp, because it's totally free for the client. This is in support of the Flying Doctors and the hospital. They have teamed together so that they can be able to help these people at no cost at all. And you find in most of the cases, when these women develop the fistula, they are stigmatized, they are neglected by the community, but we are here to restore their dignity back. They are mothers who have these conditions and they are hiding out there in the community. Prevention is to encourage the mother or the pregnant women to do their antenatal care as early as they know they are pregnant and also to be delivered. So basically, fistula is real and it is so much. Jopiny mago ma wuok e gwenge ma North Seme e kaunti ma Kisumu santo koro ng'ur malich miwuoro ka otenre kod rochruok mano mar weche go mago mag arita kwe magiwacho ni sani to koro omedore e gwenge mago makono. Ne gitwa kod wang' jowi mano mar Kala kama bende ne giluwo ni timbego mago mag maundu omedore e gwenge makono malich miwuoro. Ne gikwayo piny owacho mamalo, piny owacho mar kaunti ka okalo kuom migaono mano ma ochung' ne arita e pacho kae mar mondo mi ochop mapiyo kendo oresgi. Arita kwe rach ochopo kama Seme jindo gi dhok e udi. Sani wan gi kes mar dhok manokwal gi lori. Gweno to sani joma obiro ka owe askari ko kama dokero kido gwen. Anguro okiket kat gik mane okwal kata chon. Kuoni malo jaduong' e North Seme ka. Kwayo maduong' eni ka sirkal oseloswa yore to gikelnwa arita kwe kata police post machiegni. Wan ka gimoro yudi to kokiringo e Siaya County to nyaka ichop nyaka Arambe Chiefs Camp kucho mabe ka koth ochiro kinyal chopo then obor. Wakwayo weche mag arita kwe rach. Sani kuo ng'eny ikwalo dhok. Nyocho kwal kata dhok ka jiranda dhok 4 osekwal diriyo. An gi luoro kata ga nindo gotieno kanindi. To ka obedo nwa kanyo to wang'e ni odhi kelonwa police post machiegni manyalo patrol kata gotieno karito gig mwandowa. Kwe me gweng' rach kabisa. Nyithindo kwelo, moko kwelo nikech ikoso.
moko kwelo nikech timbegi makata sechegi ok wanyal bedo kod jamni motwe laro. Wagombo police post machiegni manyalo konyowa nikech inyalo kwali kata mana kaka koro wawuok wabiro kani, inyalo dok miyud ka gwendi omaki. Koro mago duto e shida ma wan go kama wantie. Tend arita kwe ber mondo kelnwa polis machiegni manyalo ketonwa geng'onwa gik mang'eny machalo kamago. Gi sirikal mondo ong'e nyithindwa madonjo kuo gimoko to chande momiyo gidonjo. Weche mag arita kwe ok ber ahinya. Nitie gimoro maniluongo ni nyumba kumi. Nyumba kumi cha nokele mar mondo mi onyalo bedo kokonyo weche mag security. But so far pok obedo very active. Inwang' ka nyumba kumi nobira to gichien kacha manochakre notimo maber kabisa. But gisani nwang' ka issue mar nyumba kumi nodhi mo relax. Koro inwang' ka nitie kijende moko ma samoro inwang' ka gibiro gi paro kalure gi gik moko mineno mimadho ma samoro loko paro. Inwang' ka samoro timbe matimre e kor gweng' ok bed maber ahinya. Koro security marwa osebedo maber ahinya nikech mokwongo kata area wa kae center ka walak police post. Yeah, police post is not there. Koro wan wanana kanyo kwad walawe to walawe bar, walawe rata, walawe kuonde maber. Gikanyo bende madkela giko mar mi weche manyien mago maga ng'end weche. Erokamano kuom kawo thuolo mari kendo rango weche makamagi. Oriti masani kendo bedo kod Otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng ndhine jaloko mara David Abila.